nyime kod chenro machiegni. Erokamano kendo amor ka jopiny dwa winjo kaka watiyo e Kiwasko. Kachako gi wach mita. Mita ema kaka jo Kiwasko wasomo mita every month. To mita no ema miyowa consumption ma customer otiyo go. To mano ema dhi a billing system. Koro sasa kaka nawacho mokwongo ni mita seche moko nyalo ga kethre. Onyalo ringo matek, onyalo ringo mos. Koro kar mita kabe wach nandebe ni water nitie. But ka customer winjo ni bill ma oyudo ok ni kare, to onyalo kwayo mondo watim meter test. Watest mita no, wane ka be otiyo maber kata ok oti maber. Adwa nyiso jopiny ni wan Kiwasko wan gi meter test bench ma obedo accredited gi jo Kenya National Accreditation Service. Mano tiende ni en meter lab ma meet international standards. To kata jo oko mok jo Kiwasko kelonwa meters gi to watimo negi test to gichulo. Koro wan gi very good calibration and testing equipment ma keneno ka bill ni malo tinyalo biro inyalo gonwa simu to wabiro to wagolo mita kata wateste e ground ka intie wadwaga ni customer witness to mano bothegowa e wach bill ma customer feel ni malo. Wach pi mosebedo ka wuok ka olil nase wacho ni